and agronomist, one year government chemist, 1 year ago camps, NCPB cab and one to record Jumuchunguneweche mag standards. One kama teka yenya. Victor, okadwa no gima juweche ka osewacho nikech gini dugo yiengore kamoro achiel. Kik wi wil ni higa mokalo dwe mar 11 President William Ruto ne approve supplementary budget omenda maromo bilion 8.25. Koro kanye kama gini chakore godo bilion 8 mano obedo approved ne wach mar subsidized fertilizer. To waduto wayie ni paro manyocha piny owacho ni godo mar duoko ne jopur pek kata nengo pur ncha kuom kelo mbolea ne en paro maber Victor. Nikech ing'eyo ni kanyo indala kaka koro ncha ne andala kaka ncha wandala e gweng'ni. Ing'eyo ni pek mar pur kata gima miyo nengo cham dhi malo en nengo pur. Nikech ka in gi puodho to sama kine chak puro puodho ni michaki yore ma samoro machalo gi puothe madala kata ing'eni samoro ipuro gi ruedhi. Sani mondo mi pur dichiel en ka ng'ato biro gi ruedhi moko 4 pur dichiel kende en chiegni Sh2,000. In gi puodho ma samoro itiyo gi Sh10,000. Mano kwa ka average puothe matindo nikech thoth joma winjo kaka luo gin jok man gi puothe matindo. Kaeto ichaki ikawie sani bando kende kata oduma paket achiel cha ne en chiegni 900, 1,000 kaluwore gi kama inyiewe. Mani chaki keto in gi puodho ma samoro ichaki kawo mana gimoro Sh5,000. Ichaki medie mbolea cha ichaki medie nengo mbolea. Koro iyudo ka paro mancha piny owacho biro godo mar duoko mar subsidized mbolea ne en gima ne miyo jopur fung'ruok matin. Nikech Victor ng'iyo ni puothe mang'eny nindo kaluo ok komga nikech nengo mbolea. Mbolea ni iyudo ka samoro otamo kata mana dayo moro, otamo kata mana miyo moro nikech king'iyo to pek manyo jonyuol ne godo kuom sani manye gitero nyithindo sikul ma bende nyithindo oriembi oketie kor kaluwore ni piny owacho ncha nodeko wach mancha wawuoye jumbe 3 mokalo. Ting'iyo ka iyudo ni idhi ng'wenyo pesa mano onego bed ni nyiewo godo mbolea cha idhi chulo godo fees. Koro ka piny owacho no biro gi paro mar ni moe gi subsidized mbolea ni ne en fung'ruok maduong'. Ncha ne en paro maber kendo aparo ni piny owacho mar William Ruto mana kaka ncha wawacho chien kacha ncha ne gilose maber ne achiel kuom gik momiyo nengo mogo dok piny en ni nekech wach mar subsidized fertilizer ni. To kaka rigi ji wuoye taparo ni dine obed mariek to dinyo umo dhoge. Gachagua do umo dhoge kendo de ok owuoye wach ni kata matin. Ni microphone. Dhoge no kier. Dhoge je biro wacho ni dhoge okierga. Sina je biro nyisi ni rigi dhoge okierga. Ikone. Aparo ni mane kitu dhoge masani king'iyo kata mana siasa madhi nyime koka jomoko temo umo dhoge kaluwore gi weche moko manye wacho chien kacha moteno Kenyatta family moko wadwa donje sani. To wach mbolea ni to nonego ng'ato dhoge. Kendo nonego tuwe dhoge go tamba kabisa mathung'e makiko wuone kech gimo wacho ni samine no kokiero dhoge malich kama en. Kendo yao dhoge te to nitiere japur kendo japiny manyonyiyo mbolea kendo tang'o ni mbolea ni galagala. Tiwinjo ka ng'ama nie sirikal e level marang'iny mar deputy president nyalo wacho ni kata kanisa bende nitiere ng'ur moko ma kata chwaki to ok chiegi. Mano e highest level of responsibility. Dogi samoro wacha plainly ni wawene jolony experts mondo determine whether ni ma en fake fertilizer or substandard or adulterated. Victor, weloso gini kaw gini kaka Rigathi Gachagua wache. Rigathi Gachagua owacho kacha maber ni kanisa kaka kanisa ntiere ji maber mang'eny ni mbolea ni thothne ber. Mak mana achiel ji achiel moke mane nigi gini. Mae pogore nekech dinyocha mae e gima timore to PS emigao mara pur dinyocha noko ndiko barua ne NCPB mondo chungu mbolea cha kek dine jopiny. To mae gimomi neno Victor gini mbolea ni gimolong ni lot number. Yes. Gi distribution gine documents kama nyiso ni lot makamagi ema obedo condemned kik tergi e chiro. Gima miyo gini bedo malit Victor
kapod ok obedo ni maleto winje kama An osebedo malit japondo machielo. winje kama Apenje moda gombo ing'e ni Rigathi ok bi luongo koth mondo chak ochwe kendo sa kalo mar komo ming'e ni cham kati komo mana juma achiel to ok oti kidok luomo cham moluomo ok tim ga maber nyaka nene mar ariyo ibiro yudo ka chemical ni kodhi okete to nitie effect ma samoro jolony mag pur biro nyisowa me yudo ka ok wang'eyo ni acidity kata alkalinity level mare ne chalo nade low koro kata sirikal chak chiwo mbolea moro maber kech bende ok giwacho ni jok manyoto nyiewo maracha koro dho kawo maber nono mane gima onego bene sirikal kuongo take responsibility mokwongo ni joma nokawo maracha koro wamiyo maber ni no mano ok gitimo Itumbi nowacho ni miyauru receipt mondo aduokno but Itumbi en ng'e sirikal onge Itumbi ok onyal kaka lose kaka onge ng'ama nomiye receipt kanyo nikech en onge gi portfolio sirikal. Yes en osiepo to kata kaka wanene ka ok wanyal kata mana lose ng'ama iluongo ni Itumbi wacho ni en kaka idhi ka nikech mae gima hinyo jopiny Victor sami neno isekomo Victor nitiere joma ne ichulo manyo komo ni kanyo nitiere bando cha kodi mane nyiewo cha en ing'eno dhi nono sa bendo dhi nono nikech chuno ni to koro idhi yoro kendo ekichaki kom kendo koth dhi nikech pur en nitiere gimiluongo ni timing samitimo timing tiende ni neno tarik manyo owinjo be ni kome kiyudo ka koro gini osebagi tiende ni jumbe 2-3 osedhi magi gik makoro miyo kech biro kayo jopiny to wachaka duoke kama ne ken yienge Victor mae en tuk mibadhi gima dhi mbele kaeni mae e golden bag moro machielo mae aguch mula madhi nyime ka mae e covid billionaires moro makoro mato biro fertilizer billionaire mbolea billionaires maneni ka gima miyo Victor kapok ing'ada en niya gini dinyocha piny owacho kae lake to de koro nitie joma nie oda ng'ech nyaka sami winjo wawuoyeni to gini chalo gima jok manyocha chamo nyodho mombolea ni jodhi omieno godo leo jodito koro ing'eni ka gisedhi gikawo remb mbolea ni gimieno godo koro ineno ka jogi dwanyore mana kama en koro mane momiwinjo ka Rigiji ni wuoye minister wuoye ng'at ka ng'ato nikech minister mar pur emane okwongo wacho ni mbolea ler bang'e ochako duogo kowacho nang'o ni nitiere tugo madhi nyime ka koro paro Victor gima dhi mbele ka mondo mi mbolea wuok kata mana NCPB mar piny owacho mano obede stored ere kama ne intelligence nitiere ere kama nyo DCI nitiere jogi teg migawo mar obila gi migawo mar ok nyal wacho ni ne gikia gima dhi mbele mae en tugo mar mibadhi otugi jopiny emomiyo jok motimo gini nyaka take responsibility mar dwanyo gima nyocha William Ruto ochako maber mar konyo jopiny. Erokamano jokanyanam weche thoth kaendi to sabe neno kama wawang'o ka ang'eni weche mag siasa bende nyaka